En odiochieng' maber kendo kamoro moro miluwe tera mar Lulu TV. Maendi en chiro mar Kuku mar Wach mikelo ni kinde ka kinde kod an Jeffolo Mbaka. Sani ere ka ung'er wachomo seche go kuma yiero wadhi nyime kod yudo oganda mopogore opogore ma bende nitiere kod gombo mar bedo jotelo mag ogandawa. An makelo ni chiro ni an Jeffolo Mbaka. Wendo wan goda bro mi thuolo wanyiso nyinge kaunti ne kaeto gi paro ma en godo kaeto bro nyime kod chenro machalo kama inderwa kuni machiegni. Moso jokanyana duto ni okweuru. Ginyenga iluonga ni Collins Otieno Odoyo, aja Kanyada, kenda wuok Homa Bay Town Constituency, mayudore Homa Bay County. Asebiro kae kinde mopogore opogore, twak mopogore opogore, lakini kawuono tageno ni ang'wago mbaka machielo mopogore. Erokamano. Erokamano. Iwacho ni in wuod Kanyada. Wuod Kanyada. In nyakwar ng'awa Homa Bay. Homa Bay nyakwar ng'ato ni Wao. Awuok e dhot mara Katuma. Katuma wuok kamoro ni Kanyada West. Kanyada West. Ma jomoko bende duogo dendo ni Kakdhungu. Kanyada nigi dhoudi modhuro. Yawuot Nyada. Erokamano. Nyiso ni to in kod gombo mane ne oganda mawuok Homa Bay. Ma bende wacho na ni in kod gombo mane ne oganda mawuok Homa Bay. To moloyo Homa Bay Town. Asebedo gi gombo malach ne Homa Bay County kinde mosekalo. Kalore gi weche mag dongruok. To chutho e kind seche gi tabro wuoyo kalingana gi Homa Bay Town Constituency, od bura ma Homa Bay. Kendo sani tadwa wuoyo e yor siasa. Asebedo e okang' manyime kwatetea maslahi mag ojende. Kinde mokalo kanabiro kaendi ajasondo. Kinde mokalo kanabiro kanawacho ni ajakom mar riwruok mag jolony matindo ma Homa Bay County. Wadendo ni Homa Bay County Young Professionals Forum. Yes. Kendo nitiere weche mang'eny mane chandowa kaka rawere matindo. Kaluwore gi weche mag tiegruok, kaluwore gi weche mag nweng'o, kaachiel gi weche mag yudo tich. Iyudo ka obed sirikal mamalo mar Moluor Uhuru Kenyatta, kata obed sirikende mag lodge kor gwenge machalo kama county makoro kelnwa gi devolution, rawere okosemi kinde mowinjore. Kendo nyadi ng'eny yudo ga kiketogi e kando ka sama ji koro wuoye weche machalo mag dongruok, machalo mag tije gi weche mopogore opogore. To sani magi boselosi uyakwar Wao, iwacho ni ine manetelo ne riwruok mar joma tindo molony e Homa Bay. Iwacho ni un kod tabu kwani kod kocha. Weche ma kori wacho ni ne udwa ni mondo ulosi gi bendo selosi gi to koselosi gi chopo e okang'. Nitiere moko manyalo wacho ni waseneno matunda maggi. Sani wan gi riwruok kata okobedo ni osebedo active kaka ne wadwaro. Ma waluongo ni Young Contractors Association. Masama nwachake nabedo kaka jagoro mongirore mondo milek ni ne timre. An awuono kan contractor. Though anyawacho na consultant, kejatimo consultancy on the side. To nabedo jagoro mongirore kan wachako mane wa register. The current Homa Bay County Youth Leader, that is Kevin Ouma, mawaluongo ni Wawao, ne organizing secretary. And that is a movement mwenye wacho ni nosekonyo rawere, kendo sani yudo ka ng'eny gi timo tenda. Ng'eny gi nigi chir kendo ginyalo apply alongside jok mawaluongo ni established contractors. Kendo yudo ka nweng'o margi gi yudo ma challenge makoro sani wadil go ok en ni yudhe mondo wuog oko mondo tim tenda gi. But sani wadil ni gisetimo tenda to pok ochulgi. Ng'ama nego bene chulo gi sirikal mar Homa Bay. Yes. Ang'o ma miyo deko betie chudo to omenda nitie moketi ne weche machalo kama? Anya wacho ni en two ways. Achiel, sirikanda counties wacho ni pesa treasuries deliver mos ok giyud on time. Tariyo wawuoye momiyo gi mos ni komigi be gichulo. Kanje ma wacho ni two ways. Kadhi okang' machielo makoro luwore gi penjo mipenjo. En ni samomigi this amount bende yudo ga ka gin ga kwede. Iyudo ka nitiere some contractors magin pesa gi ginyalo yudo upfront kapok gitiyo. To wan go jende mowinjo bed ni timang'o bedo supported nikech ojende gi eki moko onge nyalo. Moko ka overdraft, moko ka loan e banks, moko tero nyaka watch ni title lead magikwajo moko mondo chungnegi kaka collateral e banks. Tiyudo ka gin pesa gi delay miyudo ka koro ing'ado gi so much. And therefore akwede is another issue mamiyo youths mane watetea negi moko poko timang'o
pok oyudo chudo margi kaka winjo bene giyudo. While joma moko tiyudo ga ka jomoko wacho ni hukahu. Yes. Yudo ka hukahu tichulo kata kapok ochako tich. Ichulo gi upfront. Some of them yudo kong'eyo sama pesa donjo, mano dhi chako tich ka pesa oseyudi. While youth tiyudo ga kaka osemi that letter mar award, then ochimo tich, omanyo pesa through other means for fear ni kiko lose that job. Yes. Eka chudo kuro de. To wachni bende usetero mbele mukete penya o discuss kata gi governor maru kata minister mochungne weche mag weche mochungne weche mag gedo machalo kama usebedo kore piny so gine wan kod tabu chela riedig nitiere oganda michulo mbele upfront kapok gichako kata tich wane kuongewa mondo watiek tich koka chulo bende use address wachno kodgi. Ma issues mwasetemo address but oseluare deaf ears. Gimomiyo winjo katemo wacho mana it has not been addressed gi wan wawegi kende. An issue must be addressed gi a number of stakeholders. Gi a number of leaders mamoko biyudo ga kasani kuro dhi oketi kaka jok moko winje gi sirikand county. Iyudo ka nitiere bende riwruok giwinjre gi sirikal. Yes. Negi balo kata gimieno chuodho sirikand county. Negi penjo. Kaje chande ka biyudo ka jomo penjo ikaw ka jomo kwedo kata jomo balo. Which is not the case. And Jeff, I believe in one thing. Ngama wuok oko masiemi kata makwedo wangi ng'ano konyi. Nikech omi neno kamidhi marach when there is still time. To sami tamuri ing'eni inyalo yudo ka shida ni maki the last minute, sama kuro ok inyal konyi. Iyudo ka kache chande about let me say 2 weeks ago. Ni neno kano mark secretary mar contractor crop mar young contractors. But now overall contractors Magoa Bay County, yes. Secretary Madam Pamela. No maki ma it is in record kendo nene news. Yes. Ne muluor Honorable Magwanga. Emano the demand for release mar that lady. And Mago is just an example manyisi ni jowa ma wan godo e Sirikand County okorwako jok ma criticize them positively. Gidwaro ni wabed gi sirikal moro ma waleng. Tingeni wan bende kaka young people. To sirikal ok maro oganda. Duond oganda manyaka winji nikech oganda mano yiero. To be mane sirikal. Yes. Koro ng'ama mono gi mondo gimi uthuolo mar wuoyo. So that is the question. Mane wach machandowa. To be mane mamine noga kasani. Yes. Chutho king'iyo kata Homa Bay kamwinja wuoyeno. Kiwe kata candidate mara kaka ng'ama dwaro Homa Bay Town constituency. Yes. Very many youths osewuok oko. To giwuok nikech challenges machalo winja konini. Ninyiswa ni youth gine jotelo makiny. To bendo se nyiswa ni youth dhi bedo empowered in a number of ways. King'iyo kata mana 30% ne wacho of our procurement opportunities. Ni dhi joma youth, joma rawere gi joma ne ging'ol. Ma has not been a reality. Okotimre. Kiyudo youth moketi ng'eni wasenyaka demand. Nick nyiswa breakdown 30% ni. Ing'eni ng'ato nyami 5% to claim ni ne wasemiyo youth tender. To be 5% yochako me youth ma already no saying a predator might. But same wacho ni wadwaro the breakdown. Yes. Mar ni gini indi the procurement opportunities ne cost this much. So let us work out the 30%. Nitire mibadhi procurement mag Homa Bay County. Yes. Mane gimetemo wach. Bendo se lose gi governor mise ne wach nitire kande weche mag procurement wane okachila riede ko kudhi nyima maber kako nego beni odhi. Governor it will be obobedo miriambo kawache ni wasewuoyo gi governor as a person. Yes. But wasewuoyo gi organs ma owinjo beni mago wenge governors. Yes. Wasewuoyo gi various procurement entities. Kanyo tiyo nyaka chief officers. Begimi uduoko. Duoko gi chief moko betamore lakini samo demand more storm. Yes. To gimiyo wa audience. Koro sama gimi uduoko ne mane go beni ondike kwa maruma kende to chopo ne governor. Ondiko baruwa nyisa ni governor areti wadon mondo rom kodi kaka rowere weche mag contracts mondo walose achiel ari adek. Mano is very procedural mako timo to governor nego beni bet kodu to winyani to yuak maru enamo. Mana nyacho ni a way forward, but also remember Jeff. Ni mae kama nuse lor sama ne contractors demand pesa gi ma police goji compound mar office governor nyamina nega olor gate goji ye kai ndi nyamina nega jomo de bando hatia ine ne inkajo unfortunately na okay ni onge kabaro lore rejile. Yes. Mano kanu dhi manyo menda ne to wan ka contractors ichulo wakarango. Yes. Koro no lor ne gino yudo boka nyamina nega ero gone nya ya koro agero penyi koro nyisa ni iwacho ka ni maber ni iwacho ni paro mari gi Homa Bay Town enamo amo momiyo iparo ni idwa ni mondo ichung kaka jabura ma Homa Bay Town.
Mokwongo kaluwore gi Homa Bay Town Constituency. Yes. Ingeni kata leaders mwaseyudo moko be chalo gi mok understand anyalo ni fabrics moloso Homa Bay Town Constituency. Homa Bay Town Constituency jotelo wayiero, yes, tingeni process mar yiero ji pogore. Mokwongo nyaka wak no le ni jatelo kata muma wacho ni Nyasaye mayiero. Wayudo gara jatelo marach ka Nyasaye momiyo. And nitie reason momiyo samoro miyo ji jatelo marach. Samoro ni wasebalo gi yore mag Nyasaye. Omiyo wayudo jatelo marach mondo chalo kaka kum. Mondo puonjru. Dipo ni mwaneno shida wasebiro koneno moko gin kum. To ariyo jatelo bende Nyasaye momiyo jatelo maber. Kwae kendo walamo gi chuny achiel. Omiyo oken makosa ni wabedo gi jotelo maricho, wante mwayiero gi to muma bende koro yene momiyo koridwa ni mondo ichung' e Homa Bay Town. Maya wach madwa ni nyisa. Mokwongo iyudo ka constituency ma Homa Bay Town wasebedo ka wan disintegrated. Nitie pogore. E yore mopogore. Achiel iyudo ka maslahi mag joma mine. Joma luoro saidi. An gi jaoda en ng'ama miyo. An gi nyiminega. An gi minwa mabinga mamiyo. Tiyudo ka wan gi jotelo ma ok respect maslahi ma joma mine. Jefo kawuondi ok en gimoro maber. En against human rights to kendo en against ratiro mag joma mine. King'eyo chien kama ne wan gi siasa mar laro kom mar ODM e kaunti mar Homa Bay. Osiepna muluor in kambente MP. Okil Kamaloka Peter Kaluma. Kani winjo weche manotemo wacho statements e wi joma mine. Ing'ene en gima di meaning ka ng'ato nyalo wacho ni an ng'ama miyo ok nyayomba seche go ne gilarore gi wang'. Ni an ng'ama miyo minende agoge ok nyal yomba. Ang'ama miyo mokel gi dhok ok nyal yomba. Mokwongo nyiso ni mago joma oseket aside kendo do ka akwede osechakre at that level. Mano ne mana siasa. Ing'ene siasa weche nyalo wachore samoro ne ok wache ni koro mana gima wacho no siasa ji wache weche mopogore. Very true. Kaluwore gi platform ji nitie siasa ng'ato nyalo wache achiel ariyo adek ma samoro ok en gima serious ahinya ni no wacho ni mane ma koro dhoge ma wacho. Tiende vende winjo beni dhogi ng'iyo kapok edhi. Remember ni siasa, anything is very important when it comes to politics. And king'iyo malong'o magi joma notero mbunge na masani. Kano gino no osechalo gimomako vijende gi jupikipiki. It is this constituency. Wacho ne Migosi Kaluma kaka jaod bura maru. In kaka nyakwaro ineno ka osetiyo maber kose osetiyo marach. Ok osetiyo marach en ang'o gini mapok otimo maber. Ta ang'o gini mosetimo maber. Maber to in kopo ni didonji ni oyeri kod oganda. Ang'o ma ditimo maber moingo makalo osetimo. Achiel ber ng'eyo constituency wa kaka nasewacho. Allocation wan go kata mag CDF. Allocation ne wan go kata mana county government jobs or employment opportunities. King'e allocation gi there is constant consultation gi county government sama gidwa timo appointment e constituencies as well. Tiyudo ka magi gidwa ungore nyakonchiel. Wadwara leader mong'eyo constituency kamurito as a whole. Ok wadwara leader mang'eyo oganda makumo ae ting'eno mbulo to wago kaka jokang'ato. That is kaka constituency. Maso ni e od bura ma Homa Bay Town ka indi be nitie ka ji opogore ne magi samoro jokanyada, magi samoro jodhot. Yes. Nitiere pogruok. Wan kubet kanyakla. Koro kwan kanyakla. Kama kelo mano to winjo duto. Achiel en kit telo ma ok ni kare. Meyo doga ka kweda mwinjo kasechako. Yes. Some opportunity owuok tiduoge ng'iyo clan ni kata ng'iyo nyuondi already ichako kelo joma moko bedo gi feeling ne wabe kare kwa tero ng'atwa e kakro wadhi timang'o wanyalo yudo opportunities. Already kanyingine wachako gero constituency e foundation marach. To sami bedo go opportunity nyawacho ni ka this time around position ni not in this clan. Next time okochuno ni ng'atno nyaka bed ja clan na watere koni. And next time okochuno ni ng'ano nyaka bed ja Kanyada nikech Homa Bay Town constituency kiwejo Kanyada wan gi majority ma josuba mago jowa wan gi majority ma abandu joloya mago jowa nikech kanye magindongi kanye magichulo ushuru kanye be kama gidak wan gi Oria machal gi nyimbe mag Meya Jeff giluonga no Oria Nyale wan go Oria bende Homa Bay ma bende mago jowa wan gi Joksi ma bende big
community e Homa Bay kanyo. To sama yudo kaka Kanyada ema dwana miyo opportunities gi mowuok to jogi bing'eni kae magindong'e jogi be kae moko osedak ngima gi duto makoro tinde gin joma dongo gi gohala Homa Bay kanyo. Turgi kuma ne giaye gi kia. The same way wambe wan gi jo Kanyada. Moko ibiro yudo Nairobi ka, moko ibiro yudo Migori, kache kuma gin be indiko gi kandiko wuok. Kache kuma wala kigoyo to gin opportunities go giyudo. Omiyo wambe joma ne wana oko miwacho ni samoro bet ka ikwedo gi ki bende gin kod lony madwaro nikech sang'eni samoro bende jawagura maru kata gavana maru ng'iyo qualifications. Ong'ene kadhi Kanyada ayudo kata ji adek mar qualified. Kadhi samoro e sub county ni ok ayudo joma qualified. Mago bende girango. Nikech samoro nyalo wacho ni owegi adieri to samoro owegi ni ok gi meet qualifications midwaro kata standards. Jeff, an awuon ka ok awuoni. I'm a victim of the same. Okawacho ino uona wacho atemo mi example ni tie qualification. Yes. PhD mara graduate next year May. Omiyo ka na academic qualification nitie. Ka iweyo ino uona oganda mamoko kirango nikech inyalo bedo ng'at achiel. Kaweyo kar kanyo but Kanyada mi example mowinjore. Ina yie mar yiero is okay. Koro joma moko gi bendo rango ni jok mayuak gi adiere gin bende gin kod lony ma gi deserve positions. Akiani binyalo yie kwani at random positions ma wan godo Homa Bay. No, the names. Yes. The positions mantie. Good. Ibro yudo kane wan gi county secretary ma bende luoro kabisa okadwa luongo nyinge ma county secretary mowuok Kanyada. Yes. Iyudo ka wan gi minister mokaw from Homa Bay town constituency oja Kanyada. Iyudo ka wan gi chief officer moluongo ni PS oja Kanyada. Mago ji adek. Mari ngina sekwado ji adek. Iyudo ka wan gi director makoro represent youth ng'ama miyo okaw ng'ama miyo ochi Kanyada. Iyudo ka positions maineno kata ka kwano gi tege kata mana sub county administrator oja Kanyada. Aiso ni onge regional balance. Iyudo ka koro jowa modak e waka makoro wacho ni wakwanyo kowuok kanyo. To waonge gode appointment motim gi county government. Ingeni mage otim consultation balancing kodawi e sirikal marawi. E sirikal marawi. Okonga jo penyo seka okang machalo nade nikech unyalo bet piny mondo wach ni owe wane mondo wayiero jok moyiero mondo tinwa bende onego beni wang'eyo ni to oyier jok mayakure ma buse keto ywagni kata MCA maru bende usamiyo ywagni motero e od bura kata ka giwuok county assembly. Chutho koduogo kar MCS to kanyo kadwa wuoyo malach nikech we are disappointed. Ana wuon asetetea maslagi kwinja wachoge. Ase question ge submitting of vetting ne these officers moko bedo vetted assembly. And it is in record. Ni chairman Homa Bay County Young Professionals Forum poko miss any vetting mosetim the county assembly. And pointing out these issues. Akwede mwayodo according to ngato jadak, ngato jakanyada kata kunde mamoko mopogore mabeyier. Akwede mwayodo in terms of youth so that wane kubedo represented. Does it mean ni senior positions gi youth mar qualified to waketo kanyo? Kanyo be miyudo kata mana jowa man gi ng'ol. Ibiyudo ka okine apart from mano yier mantiere assembly ma represent to assembly. Widely jogo onge e sirikal mar county government. Homa Bay. Inyalo wacho nang'o kaka Homa Bay osetiyo nyaka na chakre 2013 nyaka sani eri koro wadong' kod higa achiel kwadhi e yiero. Ineno ni sirikal mar Homa Bay osetiyo e machalo nade. Governor Awiti. Anya wacho ni it's a pity. Resources mose donjo sani koro lao 20 billion in total. And slightly below 20 billion. To keng'iyo gimone ne county government. It is really embarrassing. Dongruok nitiere but king'iyo expectation based on figure mwatemo wacho no it is below par. Nikech okanya wacho ni dongruok onge mosetim nitie. But ingeni nitie expectation kaluwore gi resources mantiere county. Kendo gi resources mosedonjo. It's a pity. Remember ni my county manong'ie e map of Kenya ne chiegni afa a trillion de donjo. Inyalo paro the Agri-City. Agri-City kanyingini asende konyaka barua to county assembly. And it is regrettable ni speaker duogo ndiko na ni okandiko format mar petition. Again, it is not my work to ndiko petition a format wo jobede. But it is my work to kono assembly never demand explanation. Assembly should pick it from there. Mondo investigate executive format. Ni format kuro ginyalo ngirango wach mane
wach be no korang. Orango wana forward. And the funny thing, ni speaker duoka in a public forum mane timo budget making. Ni nitiere ng'ama no ndiko to no kondike format maber. Koro wabiro kwayo no ndike format maber. Kato duogi ir clerk marwa mondo ndikne kaka winjo ndik. Tingena to kanya dhir clerk because I will be compromised. Samore the ndike a language magedwaro not language manadwaro. Yes. So mano failure ma iwinjo kasenjis we are even disappointed the county assembly because they would have taken that up front mondo gi investigate from executive because the oversight the executive then they can explain to the public get one wadwaro information. Yes. Erokamano gima fwenyo kaenda ero ne iwacho ni MCS mago mabendo seyiero ginyo ni to tijgi en tich machalo nade. Wasenyiso gwe kinde ka ni MCS and legislation representation to maduong'olo en oversight. Marango ni to tich e sirikando mar gweng' ni ochalo nade. Omenda mogir mondo watigi weche mag dongruok tiyo e yo machalo nade. Maendi en gima let ka pok otimore. Gino ni podo biro bedo kodi e thuolo machielo mondo mi wachak warangi nikech aneno ka weche mag Homa Bay dwa bedo mang'eny. Nitiere weche mabende ok warango mag Homa Bay, nitiere oganda mabende osebedo ka golo ywak koni kod kocha. Ageno wabiro yudo thuolo mar dhi e weche gieki. Wach ni mogik ne jo Homa Bay to moloyo ka gidhi e yiero manyien. Jotelo magi midwa ni mondo giyier to gi in singo mari ne oganda. Midwa no yieri kaka jor bura. Dakika chiel. Wach ne mogik abro wacho ni an gi interest man godo gi Homa Bay. Akwayo jo piny gi jogo ombulu ni wang' ni wanen malach. Wayiero oganda ma jogo jotelo manyalo tiyonwa kit kaka wadwaro. Kik wayier jotelo mang'iyo individuals, jotelo mang'iyo selfish interest. But wayier jogo mong'eyo ni Homa Bay Town constituency en kanyo momako oganda mopogore. Omako josuba, omako joluya, wan gi joluo, wan gi kanyada bende dhoudi modhuro. Wayier jotelo manyalo kelo wakanyakla kaka oganda joka ng'ato. Wachne maduong' madwa wacho en ni Jeff, Homa Bay Town constituency en kama kadonjo tabiro ting'o malo yore mag somo. Somo ok en gero skunde, gero classroom mar CDF, mana infrastructure. But somo nitiere kata gima luongo ni software. Mokwane. That is motivating the teachers mondo mi wayud quality education. Kaluwore gi awach ni empowerment mar ojende kaachiel gi joma mine. Mane wach ma idwa kele wacho ni somo ken mana gero klese to en nyaka motivate jopuonjre bende chiwo weche mag tiegruok mondo mi jopuonjre opuonj maber. Wakwani maber ka wuok e Lolwe TV wawinjo ywak mari wawinjo gombo mari bende ne oganda mag Homa Bay. Ng'ato chakora kendo agoni rokono kum chopo studio. Maendi ne kuku mar wach kora Jeff Lomba ka uritu sana.